Kitio matek to kwa miyo mbocha. Anilo wani Moses anjati mohala kwa ufupi eni jok mago siasa especially jotelo ma Nyanza gigote koko mang'eny kata siasa mang'eny moloyo maendeleo magitimo kaluo. In the first place king'iyo kaka jok moegemea mrengo mar Linda Ground, ano kawanganyo wacho ni koro gidwa wacho ni Linda Ground gidwa luongo ni ODM. King'iyo jok ma kono especially Homa Bay wacho ni maendeleo kata dongruok motim gi sirikal ng'eny moloyo ma wanga timo. Comparatively kata kiwuoyo gi jogo wadak kod town ka kiwuoyo kod to wacho ni gima wanga timo onge ma gima Ruto time mang'eny. Gima Raymond timo ng'eny moloyo ma wanga timo. Koro ipenyo ni to pesa wanga yudo koa e sirikal wanga timo nade? Ahinya kada no wacho no rengo gima timo onge. Lakini jok ma kumorengo wacho no rengo temo moloyo kata wanga. Ok na wacho ni kech nitie Linda Ground gi Linda wananchi. No, comparatively. Ni kaka Babu Owino statistically kala jok matimo polls wacho ni Babu is one of the best performing MPs. Koro kidwa wacho ni kidwa ng'iya to wacho ni kare an Linda wananchi kare matimo dongruok moloyo Linda Ground. But anyway, koko majotelo goyo especially koko majoluo viongozi majoluo goyo ng'eny moloyo dongruok monego bed ni gitimo. Inya kwana achiel ariyo adek ni matimo dongruok to modong gin purely noise makonya punguza kelele to akel dongruok jopiny winjo maber. Aniluonga ni Samuel Otieno Recho. An achiel kuom funde maloso timo rwako pi Mombasa. Gima timore gi dongruok kod siasa maneno e luo ma Nyanza en ni kapacha aneno ni dongruok tin maloyo weche mag siasa. Mar ariyo e wach siasa gi dongruok weche mag siasa masani ochako lokore ni e Luoland ma pok naneno nyaka nene. Nikech en wuok wach siasa migo gayany gi weche manyalo kudo wigi makata ka in gi wuono gi nini ituo wi piny gin weche mag ayany. Lakini king'iyo dongruok tin moloyo siasa magigoyo. Nikech sani gima dhano nego ng'i kapok wachopo 2027 ni rem mantie Nyanza no chalo kaka nyathi kich mancho we piny ma na pok dongruok timore kaluwore gi regimes manokalo. Koro sani ja Nyanza manonwang'o post telo mara mora mondo mi okel dongruok e Nyanza onego okel dongruok ahinya malo siasa mogoyo. Koro an chunya tago mono akwa jo siasa ma gi jotendo manitie e luo Nyanza ni gidog chien. King'iyo rem manitie Migori kata gi Homa Bay ni pod wan e Nyanza wan gi rem mang'eny. Mok dang' wacho ni e telo mana jogo donje ma pok ochopo kata higni 5 ma koro kwadong gi higa mondo mi koro gitim ang'o giwe siasa. Ber mo malong' ma dang' wacho ni jogo osekelonwa malo siasa mang'eny onge. Gima wadwaro ni mondo gitimnwa giwe siasa mag ayenge e kor gwenge kata gi Nairobi ka giluorre kon gi kon to gik morem manitie e counties mamoko wan do wadwa ni gigo bednwa Nyanza. Nyakorongo jong paro maliu kanyo mabendo chwal gi jodak e kaunti ma Homa Bay kanyakla kod jodak e kaunti ma Mombasa kata kamana goro kinjo kod pach jopiny. Oseyangore kanyo ni chal ka gima dongruoge michwalo koda sirikal mamalo national government dibed ni thoth e gwenge magwa kolo koda dongruok michwalo koda sirikande mago mag counties. Akenene yo machal nade? Hapa ne gima nyaka wang'e ni nitie two levels of government. One gi county government gi national government. To mandate mar sirikende ariyo go pogore. Adiri makende ne gima winjo no wacho make a lot of sense. Kechine no ka most of the projects no ka governors ma Luoland they yao. Iyudo ka gin projects mar national government ma William Ruto emotero ka Luoland. To gima ji penjore ni apart from pesa ma national government yudo nitie pesa miyudo at county government level. Jopiny penjore ni to kare pesa ne gin gidhi nade, gidhi kumachal nade. Ang'o miyo most of this development mwaneno gin mandate mar national government kendo gigi rais monego bene gi jogi kata mana wuodwa mar Raymond Omolo adiri